Ramogi TV. Anyuola moro e gwenge ma Kiribei e kar chung' od bura ma Baringo North e kaunti ma Baringo pod dhogi omoko tok jago moro bambo nyare mochuo miyo ich tok riembo minode. Jagono moringo molal tok timo tim makoch makamano ka nyathineno to koro chuno mondo ong'uk sombe mar sekondari ka koro en kod ting' mar rango nyathine manomiye kod wuon mare. Otieno Joab leronwa wachni. E chal mar kar jot mar nyathi manyakoni kama sani odake kaka dalagi. Otimo tijene mapile kaka luoko lep nyathine ma jadweche 2. Nyathi ma bende wachore ni nomako ichne kod wuon mare monyuole. She was defied by his father, his biological father. And in fact na wakati alidifailiwa alipata mimba. E kar dak ma Kiberei mayudore e kar chung' od bura ma Baringo North, jago moro weyo kadho oganda mathoth omoko tok mako nyare ma ja sekondar. Bambe mochweyo miye ich tok riembo minode. Wira ni minode no ne chich kod tudruok mar nyako kod wuon mare. Nyako no lero ni wuon mare osebedo kani machiegni kode kendo osebedo ka kelo ne mich mopogore opogore kaka ok timne nyithindgi mamoko. Lero ni wuon gi noduogo ot komer to keno tero ne chiemo ma bang'e wuon gi nochako mule mopogore. Babangu tu alianza tu mambo ya yani kujifanya kama ananipenda kuliko watoto wengine. Kitu ikaanza mpaka wakakosana na mamangu akachiendea tena. Babangu akaanza sasa fitia kuniona kama mimi ananipenda sana kuliko wengine. Sasa mimi sikujua atafanya kitu kai. Min mare to wacho ni kapok nowuok e dalano, tudruok ma e kind jaode kod nyare nochiche. Moko kuom timbe ma wuon pargi osebedo ka timo oting'o tero nyare no kulo, tere moto, kaachiel kod chungo chunyo tieno kendo luchore nyaka e od nindo mar nyithindegi gi nying mar umogi. Wach mano make kod wuoro bang'e kanopenjo jalno ne buogo mana ngimane. Analala usiku, ikifika usiku baba anaenda room ya watoto. Kimuuliza unaenda nini, anasema naenda kufunika watoto. Nikamjaribu kumuuliza kwani unaenda kufunika watoto wakubwa, mtu mwenye ako kwa sekondari na unaenda kufunika yeye. Anaanza kunitishia maisha. Hapa anaanza kuwa mbaya, mara anashika kisu, anashika muta, anatoa manyumba, anafanya hivi na hivi. Siku hiyo mimi nikaona hii shida sisi familia tena juu nimevumilia kuvumilia zaidi. Timma kamano kwed kod jodak e gwenge makono mabende wacho ni timbe mag bembo osemedore Baringo kono ne nyithindo matindo ka koro giwacho ni thoth jok matimo timbego ok maki kendo tiyo kod yore mag oledhi e lonyore e buchego. We condemn child abuse. We condemn issues of incest. We condemn fathers having to sleep with their daughters and impregnating them. Pacho mosebedo kokaw kaka kuma bere moloyo. Sani jodak go wacho ni gidak kod luoro kata e utegi. Kagi kwedo tim mane otim kod jagono, ndo gidwaro ni okaw okang' mar chik mar neno ni nyithindo oyudo ratichgi. Anyako no to dwaro mondo okonye e yore mopogore opogore moting'o manyo ni nyathineno nying ka bende oparore ka obiro dhi nyime kod somo mare. Without home is the safest place for our girls, and at this point in time as we speak, home is no longer safe for our girls. We condemn that act. So maisha ya huyo mtoto sasa vile maisha yake kutoka hapo sasa imeanza kukua maisha ingine ambayo sasa aliwacha shule na hata nyumbani akuishi nyumbani. Tok jagono ringo kendo lal. Nyithinde mamoko koro dong' maonge ng'ata manyalo rango ngimagi kendo koro gikale chandruoge mathoth ka apisas mag obila to timo apedha mar manyo jagono. Otieno Joab, Ramogi TV.